issue en maketo ni ewi mesa. Nikech mano be kama ambe adhi nikech mano lweny mar ariyo mosebedo ma ji wacho siemore ni ng'ane uso chama jomoko romo otieno dwa uso chama. Ng'ama dwa uso chama ni tiuse ne ng'a? To chiro mane miuse to pimna kawuono niya. Ere chiro ma inyalo kawo chama titere ni koro wago 20 koro dhi gi 30. Aparo ni joma neno ni kik chama dhigi e wach mar broad based ni o device narrative ni ngata ma associate gi broad based gi the president koro oketo chama kate chiro moro. Taparo ni maybe ntie paro moro ni koso chama nyalo dhi ka ji ok obet piny mogo mbaka ni ji nyalo chiwa chieng' moro to wacho ni wan wasebiro wan wasapotu wan koro wadhi adhiya. Aparo ni mane luoro ma ji osebedo go momiyo giwacho ni uso chama, you know. To chama machalo gi ODM ok nyal usi. Onge ng'ama be nyalo wacho ni wan wasebiro wan wadhi adhiya maonge any conditions. Mano be ok nyalre nikech chama is about politics, is about interests of communities. You know, ntie joma communities mang'eny across the country ma omako chama mar ODM ok nikech interests gi all along gise feel ni jakom osekari modhigo. Mane momiyo chama ok nyal dhi adhiya ni wan wabiro koro wasebiro ka wauru. Apa ni mane emosekelo language ni chama iuso, because ntie joma neno ni koso chama nyalo dhi ka ji nyalo dhi adhiya to wacho ni wan wasebiro ma onge proper structured negotiation modok ir jopiny mokawo pach jopiny modhigo mbele. Apa ni mane mosekelo that worry. To gima nyalo wacho kaka national chairperson, assurance manyalo miyo jo chama Trevor en ni onge odiochieng' kata chiel mwabu betray vision ma jakom ne nigo for this party. Onge odiochieng' kata chiel ma chama ni bro dhi adhiya ni okwanye ni dhi kode. Onge odiochieng' kata chiel ma chama bro ling ni wach mora motimore ni wan wapama. Onge odiochieng' kata chiel mwa bro weyo penjo weche manie 10-point agenda mane wasign MOU e kindwa gi UDA. Nyaka wapenj gite mane momiyo ineno achiel kuom statements mane wawacho nyoro mabe samoro nokowuok ok ahinya en ni ka court nosedagi ni compensation panel mar Makau Mtwacha ni is not legal, is not legal. Koro wacho kaka Central Committee ni kaka court no wacho ni gini odhi to constitutionally mandated bodies machalo Kenya National Human Rights Commission. Wacho ni committee mar bunge mar budget ma Mheshimiwa Tandi Meli emochair okaw pesa oketne Kenya National Human Rights Commission mondo Kenya National Human Rights Commission komigi support gi Makau Mutwa and the others ochak timo compensation ne jowa mano inyore e ndalo maandamano. Jowa to kendo wadwa medo nyaka IDPs. Wadwa ni mondo jowa temo se faced historical injustices. Samoro pesa yes ok diduog dhano, pesa yes ok ditiek ng'ol, lakini ka state to recognize ni yawa jogi no inyore unfairly momiyo family no gimoro, to ok nyal timo kata quarter of konyogi, lakini nyalo nyiso ni okay onewa ni wambe kare ne wasafa ne this party. Koro mano gima wasekete mesa mabi wadwa ni mondo wadhir kendo 10-point agenda ma Dr. Zani otelo ne cha be wadwa ni mondo bed implemented mondo wabed ni wang'eyo kaka wanyalo make kendo wadhire. To nitie kuonde mosebedo implemented Trevor, mano be nyakwa wach kaka inclusivity. Oshineno ka 14 PSS odhilimo Dr. Buru mago mane ODM propose, moko wa Samburu, moko wa Kajiado, moko wa Thurwa Kaluo, moko wa Kilifi, moko wa kuonde mamoko, moko jodongo, moko yudhe, moko. Koro inclusivity agenda cha to wase dhigo mbele kaka nene, you know. Weche mag joma tindo mag tije ndie programs madhi mbele sani nyota gi mamoko. Samoro pok wachopo kamonego wachope mag tije mag joma tindo, lakini samoro kwa biteko gite dwadwa ni wane ni mondo programs gi odhir mbele. Weche mag
abductions ki ang'o mane be watamore waneno ka gidok piny ing'eyo so magi gik manyaka wa recognize be ni moko to setimore lakini nyaka pod wadhir mondo gitimre te. In kaka jakom mar chama nikech iwacho wach mar vision to kata vision ni